Erokamano nyikwara Mogajwang', arwakini machiegni kaka bende watime pile chenro ni endi mar bende ng'e jothumbe magi kanyo endi. Kawuono atimo limbe kata bende wendo mara ka endi otimo limbe e J-Media kama biro kode mbaka mondo ng'iswa ngimane kanyo endi mar usani nochako kanye, ang'o gin nego eki mosekale kendo bende gin ber mage moseyudo, richo mage moseneno kaka ung'eyo pile jomoko kuom ung'eyo sura ni endi to kawuono odani mondo wang'e mathoth ahinya kotudore gi ngimane mar usani. Arwakini machiegni, nyinga en Ajwang' Junior. Erokamano ahinya ng'udo luo kuom donjo kaendi e J-Media. Erokamano maduong', erokamano ahinya. Yeah. Nyikwara Mogajwang'. Amolo kae. Mana kamano endi asemolo kaendi ka kijani mondo ing'isa ni nyingi owuon en ng'awa kewe mari mar Oledhi cha. Nyinga kopogore gi mar Oledhi. Nyinga Richard Ochieng' Otieno. Richard Ochieng' Otieno. Yes. To nyingi machielo chande? Nyinga mong'ere to koro iluongo no J. J. Mbalamwezi. Mr. Mbalamwezi. Kata J wuod dala. An gi nyinge mang'eny. Ang'o mano miyo nying mar Mbalamwezi ni? Mbalamwezi to koro video moro natime TikTok kocha. Makwero ji ni wach mar ni kisedhi Mombasa ndalo ariyo. To kiduogo to koro en mana riethruok, koro ng'ato ang'ata iluongo ni mwanangu. Koro ji otho ni mwanangu te. Ji otho ni mwanangu te. Koro mane wach mana kwedo kabisa manyiso ni aoyo. Kini idhi winjo kiluongo ji ni mwanangu. To an kiduogo to luonga no J kaka ing'iyo piny. To riethruok gi pesa. Kigidhigo levi moko magigago Mombasa. Miyago nam chumbi. Ne waonge kodi kuno. Koro kata dwe yudo ka ng'ato luongo ni Mbalamwezi. To kancha en koni to luonge mani Mwezi. Ni Mwezi. Koro mago achiel kuom gik mana adage ahinya. Koro jopiny nohero gigo, jo Kenya nomorgo kabisa, nyaka jo Saudi Arabia, jo man mabor. Kamano. Omorgo kabisa. Koro gikono J in koro waluongi ni Mbalamwezi nikech kata ka timo video to koro in comments opong' mana Mbalamwezi. Comment kanyo ote machuok. Mbala kwa Mwezi. Akoni nying mage miya no. Mana kaw yiero kamano. Kaw yiero kamano. Pero kamano ahinya. In wuono kanye mokwongo kata kapok ochako show ni endi? An wuoda Sego Kanyada. Kijopo kiwuok karongi gi center moro ni Rodi. Koro iwe Homa Bay ni mbele ni. Tidonjo badi koka chich ka gimi dhi Rangwe. Koro kapok ichopo Rangwe, in between Rangwe gi Rodi nitie center moni Imbo. Ai mano koro ichopo dala ma kwendo kichake bana matin ka gimi dwa dhi yo lari. Koro dala wanie stretch no. Mana mana lak dala kanye. Koro an wuoda Sego Kanyada, Jakanyada. Tulu maler. Erokamano. Yes. To tiji mar kata bende tiji mar miyo ji nyiero content ma bende lonse TikTok kata ne chake kaka ne chako tiji ni nikech ok en tich mayot sani ni mondo ng'ato chop kama isechope ni endi. Minyalo paro gima ne timo e tielo mokwongo ka ne chako tiji ni endi? An e usani ka kapok adonjo kata e tiji miyo ji nyiero ni achako gi thum. Ajathum? Ajathum achako gi thum kan e school kocha. Tawero gige bongo gine wachako wer moro mar no to poaching. Wakwedo ji no wenego le big 5 kumoting'o liech gine. Koro mago wawero to ji nokong'eyago maber. Koro wandeso kamano. Tidwoge weyo. Aduga nego mana ka. Nego taya matin nikech weyo ng'eni en koro iweyo bukori kata ni an to koro kabisa. Nyiri oroma. Kata wana dete gi wara. To an manzo noka weyo. Nokiweyo. Nago mana matin chini. Ni yienge makamoro. Yienge makamoro. Kaluwore gi weche mag omenda. Mag omenda manyasa manyalo tami timo gimombo go dendo ne resources. Nyalo bedo machuok. Idhi studio producer dwaro pesa wang'. Kamano. Koro ne omiyo adwoko wachno chien matin. Koro higa mokalo ma kuma corona chando wa 2020 midhusi mara corona ni endi. Kama koro midhusi dugo chende ma koro yudo ka ji otuo rwako mask ma dhano chalo madhuk. Teno dhiang' magwor kaka rwako ne mask gini rwako kiko chamo duma. Koro corona dugo chendo ma koro ji ni mane udi. Koro ndalogo ma koro wane ot koro wacho ne adonje mbui tano ka dhano nyiero kuno ji timo timbe mungielo. Jomoko timo moko moro ji. Ng'ato miel miende mungielo tineno ka gigo moro ji. Tawacho ni ambe dong kan gi timbe na moko mungielo. Mana makana to moro. Ora chako mana ng'iyo rasimu kama tawacho weche madongo. Ok madongo marach. Weche madongo mamoro ji. Kaka Mbalamwezi no. Video mana kwongo timo mano be maber. Videos sasa timo mang'eny. In fact nachako gi videos mag dholuo. Nego dholuo kacha chande. Dholuo neno kaka jo China tedo.
gitedo kata gwal koro koni nyithindo luoro gwal ma nyathi ma nyako nyaka kata mulo gwal kata onyalo chikore marach ero nyathi mabe dichuo mang'onga mane koneno gwal ne to dwano yu wano gwal wamaka mwa wito ko jo China to kendo koro dhi level ma gitedo ma gitedi ja China chielo gwal chiel okongo poke mondo video mona neno ikwonge poko ikwonge ridhogi iridhogi ng'ede ne mito gwal koro dwa pop ni niko kasi kete kod par kamae mo gino kaka ne miya meloma to ka ja China supo tedo were ma kiyudo go tonje kuon moro mokiki iluongo nodongo er kiyude go dongo er moro kuon matartar gima chama tuoni koro mane kabe kungo tim video ni mokwongo mar gwende go mabe ne gidhi maber nyaka Joramogi ogogi ndalo moko DJ Vic gini ogogi ka gin gi min jake gini kamano kanye makungo neno ra televise kungo neno kata wang jowi karang'o malich mokalo ma koro ji gocho na nyaka dalo mera an ornwa kata mana siling moro 500 anyiso ni koro karibu maber ngini dala ko jogo se neni tito koro jonge ni imeo kabisa ne podi kata sani pori poko bedo maber bro bedo monde isore koro video no ema notimo maber to jok maluwa nitiere nyako moro miluongo ni Brandi Toto Rambaja promoter 001 Brandi Toto no approach videos kago inbox e TikTok mo nyisano je amor gi gimitimo namba chielo ka winji dholuo taneno ka gigi gimoro ji ma kata jok mosiepega mono da kapod timo video mag dholuo iketo ge status anuwa status jomoko nge status en picha mono kiyao kata video machuok ma kidhi profile na kata mar TikTok mora tikete enya WhatsApp ido ka ngato keto videos moko maringo kanyo manyalo mori kapok ing'ene manga kapok ineno picha wuon WhatsApp koro status no yiwacho ma videos gimoro osiepe ka mang'eny onyisa ni koro gima dwaro mondo yud ji mang'eny yud ji kibed gi gimiluongo ni language barrier ni koro dhok miwacho koro moni chopo ne joma moko openja ni nyalo kisungu kisungu tanyalo lakini kisungu kanyo kisungu nyalo anya thathni awacho ni kar thathni watema no swai kamano koro achako timo gige Kiswahili koro yao na Kenya mangima ngini macha nago ma joluo mawinje Nyanza region koro kadonjo swai to koro pap duong imako kamoro moro amako Kenya mafuanda kabisa gige gane koro sani yudo ka dhano keto gi status ma wana date kendo aero gi saidi ma wana date ero gigi kabisa jo sikede gi odwa ere gi sana okonyiso gimoro wana okaracho kaje ingeni wanyi ukol we siri do ma to koro off topic mati wana dada gin ga promoters kabisa mang'amo kia to koro winjo je yuko ni kawuono ochak manya wana dada joma nyiri promote ga gigeji nikech ingeni bro video kuna kijana na mafurusanga furusanga no mano tiene ni more kabisa odi nyiso boyfriend ne koro kata in wuoy mobed ma kata koro iwang ma pat lembi ni koro ke pat ko minyodo an gi kada ga mila manono dada ni koro ketie mila manono ke jota ngoni mila manono matimo nikech koro angi dolo ingeni ma yuoyo gi bolore abola ai bolori neno video je maber kata no kidwa koro sama nyiri promote gigi kamano kabisa to gige gidhi nyiri ero ga onge promote yu kata jathum kopo ni nyiro ka thumi moro ni gidwa minyale TikTok magi kete koro ge chame ngoma idhi mbele kabisa koro joma nyiri ero uru kamano kuom mano koro joma nyiri ero gige ga koro gige ga gono jaka kana chako go swayo koro miawa big audience kaza koro sani nyalo chopo kamora mora obedi kaza Kikuyu land obedi kamora mora Wakamba nyalo winjo content ni nikech Kenya ka wan gi dudi dabar malara kani pagi chopo prangwan dek kanyo endi nyaka waindi nongesi giwinjo Kiswahili koro Kiswahili no koro sani kama kwa wachomo geng'ong'one ada chwado swayo takike gi Kisungu matino swayo takiko gi Kisungu matino mondo koro donja worldwide ilungu ni dhowagunda pero kamano ada gundo rage jo wagunda ne muor koro ponyo moro mtie ka endi ne seche mane chako timo videos magi miro kai trend ni feel nango ka koro no kin ngato ngama no ngei to ko ndo ka ji ngei sana reka ne roko kama kamano endi it is a good feeling mani ngene chako ndeto ne Kisungu minja wacho ni kora ditio makuru dikelo cha adikelo gige Kisungu sama ji chako ngei
yudo kata ka koro kata tich in unyalo bedo nutiyo kata kamoro bwana to in jio chai ka bwana in ikia rwakori bwana in ng'ane ni chal nade ni bwana ng'ama chal nade ni to dhi yudo ka ng'ama oketo video ni ng'ama serious mohinge yudo ka joma tongo mera nyaka ema view DJ Joy Mfalme incha go video moro mar wa DJ Scar DJ Joy Mfalme ago video akode gini ema post mago joma serious babu owino gini post videos kabisa koro gina to jamani kare joma serious ohere chal nade nyeni kare ni gi future koro nyeni future ni no koro miyo luor moro chako donjo kabisa luor no tieni kecha gima ber bedo ni koro chako ng'eri no nyingen gima duong' ma jomoko dware ga kata gima oswayo deno ni kiki tiene ni gimiriambo kabisa yudo kata jomoko dhi yawo lweny kata TikTok ni ng'eni ng'ane gini yanyore marach kare onge jomoko chwanyore imanyo nying imanyo giloso osigana moro manyalo miyo ji ywa pacho ganda ikelo wiu ke TikTok kacha jomage majaji warega kata na luong nying ng'ato ji yware to gini ywaruok moko ma fake ma in inyalo dhi ni dhithego ma imidong' ng'ama rach kare ithego lweny maonge idhi ni dhithego kare imidhi lunyi kuno idhi lunyi nyong'oyo kabisa kare imanyo nying anayudo nying through videos ga mag miyo ji nyiero matimo koro Mbala Mwisi ni en ng'ama sani en brand kata lor mane matatu nyaka yudo ji mokari adek wacho ni wena kuonanga wapi ani ni kanye ile pesa ne dhi madho go soda kama joma nyisa gani ka pesa ne dhi madho go soda joka hero kabisa ma joma winja sana iro mokora to nyisa ne ka pesa Deuru mbele mondo umi wenye ni kanyo nilugo ni support maru oje ere kaka ne jodala worwako wachni mar koro trending ni bende jomoko go ni simo je ingeni woneni kamoro kaini ndege rwake nango jomoko no pingo kosena na gimaber ne jite of course gi epinka katitimo gimaber katitimo gimarach giri maber kata gima rach no nyaka yude jomoko magino ber negi kabisa to nyaka yude joma gino rach negi itimo gima rach to ber ne jomoko nikech gidwa ni lal kabisa nitie jomoko itimo gima ber gino rach negi nikech gidwa ni koro gima timo ber ni dala ji okawe maber koro ka tiyo gi majority joma thoth ji joma kawe marach kata ka gitin benda kiage to kata ka kawe marach an ang'e natimo gima ber nyiero ere rachne onge rachne kata matin nyiero onge rachne nikech ngima tinde chuok yudo ka dhi ae tich ka ng'iyo gima iluongo na analytics mano kisungu maduong' sana manyiluongo kanyo ni nonro usubscribe channel la Jwang ni nikech kisungu okuru fugo gewe walo analytics iluongo ni nonro chato kendo dwa bichiegni gi research analytics en gitimo kwan ging'iyo ni to gigi dhi nade kotimni en nonro giyude kotimni nonro kaka gigi timo kaka nyathi samoro jotimo penj kaka duoko biro koro analytics na yudo ka joma ohero giga analytics wacho ni giga timo maber kabisa iwinjo giga timo maber gigo moro ji koro ka gigi moro ji kabisa nyiso ni timo gima ber nyiso ni gima timo no ni kare gima timo no ni kare koro joma gigi do chwanyo dong koro ang' na wach mano badhogi mano koro wachi gi ngech gitin joma gigi gamoro ng'eny malogi kalo analytics kabisa amoro ji mang'eny nyiero en gima ber nyiero en gima ber bwana ka analytics wacho ni sani kata king'iyo jomo wang'iyo nonro kacha yudo ni gige ga ji ng'iyo ga chakre sa achiel modhiambo adek ang'wen kadhi mbele kanyo mano analytics no nyisi ni joma neno gige gi ng'eny gi samoro gin joma e tich kabisa tich ji kale gik mang'eny tich mineno ji timo ni tich slavery omera maka Nyasaye nyalo nyisa ni we tich kamano especially tij andika to nyalo we ok yot koro tij andika ni ng'ato dhi tiye samoro midosi ne oroge wiye ogone koko mang'eny sana nyaka odhiambo koro koae to samo yudo thuolo mar gonyore oromo gi video jay moro mar oyuma to nyiero ng'ano ogolo stress ma en go cha ogolo stress kacha ng'ima stress sani ng'eny nyisa ne kaka bech mogo sani chalo bech mogo ni malo mokalo ka kimedo gi nyiero dong gi tho inyalo tho koro analytics no wacha diri ne joma neno gige ka ng'eny joma jony kabisa ng'ato ae tich koro tiende ni gima timo ber imoro ji mokalo miya motisha mimi mar medo dhi nyime kanyo ni makane wachako kata tende ojeng sani chon ne goyo thum kang'eni sigande kata lek mari mar goyo thum ni teno kanya kata bende olwar e Lwanda koso en gima pod dhi go mbele
thum ok anya weyo nikech thum mora kapok awer winja thum no mora winje no kende an awinjo thum bwana ang'e jothumbe ma kachako wacho to jomoko dhi wacho ni koro mani wuondogi jothumbe jo Jamaica jok moko ma wero dhok moko ma obuo weche ma masi winjo masi e kuno to kare masi ok luongi masi oge mago wende ma winjo koro ahero thum kamano koro bim na ahero thum nitiere jothumbe mose inspire mar mondo awer nitiere jathum miluongo ni Vibes Cartel sani en e jela no make nikech timbe mongelo ngelo koro an timbe ne mongelo ngelo to awuoyo talent mane Nyasaye omiye duol mar wer to gi kako chano wer ower maber mago jomo inspire koro ka winjo thumbe go ta winjo ga maber anuoyo ga wende gi to sama awero wende nya to kata ka wan e skul ma iwendo wendo ka wuon go nade kari nyalo wer tema ne wer koro achako wer sana wero covers makidhi e YouTube na sana ngi YouTube arayo covers to en woyo wende bana kuma noso wende manose go ntie meka be to ntie manoyo ngi ng'ato kotimo gima ber gima miti nuoyo kabisa kamiti nuoyo koro ntie wende machalo ni jana go cover mar Nyambita Nyambita wer yero simba je chunya dwaro nyage madwanda ng'ama nokeli no yudo mwandu yor boni na kami bonde jaera chieng na ywagi ni wendo no met mo ka e maber ma jonyisa manya jopume madongo kaka Elisa Tutu obiro motimo na ne e YouTube na ka gitimo na gimi ngole e onyisa ni woja itimo maber Eli Tutu thank you so much yudo jathum maduong mambo himself monane ngene jathum kora nyathi do kar kata ngama ng'ungo nyathi ni ber nyathi maber ok en gima yot an kokonaya no se biro na YouTube ga manyiso ma itimo maber makata an wenda ja yie ni nyalo timo kamano ma se timo kamano ni YouTube se go mare bende mera chande kora an gi YouTube mar Ojei Wuod Dala in bracket Mr. Balamwezi kaso koro mar content mag gigo yuma jokes walogi en kuro ene Mr. Balamwezi kende koro thumo kawe thumo aketo dakita channel ne yore en gi channel kendo go mbele kanyo indi adhi go mbele makana sani bang interview ni ada record thumo ida go moro sani ada go moro atongisa ni ngama timo ni production dibe ni ngi kari mitime production koso ili chulo kamoro mondo itime production kaluwore gi bing ni gima nomi achaka duoko thum piny ne en cost mar production dhi chulo producer bla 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 chamo pesa mang'eny kabisa kaso bende nitiere producers matimo tich maber to nitie jomo hethore hedha mayudo koketho ni sa jothum nitiere ineno wan Luoland gwedhwa wan gi talent kabisa thumbe wanongi go Kenya mangima go kamora mora odongo ka no wer Nyambita dong ne nyithindo wero nyaka wi mapera nyaka choy dongo yiengo ma nyithindo terni atera to ndalo mane omondi toni gini gocho sa joma gini dongo iwinjo gi nyaka sani kawuono to iwinjo gi nyaka gi dhok ma ok dholuo kamano jo kabila mamoko giwinjo nyisa wendo wakamba memako onge ok awach ni jogo kwewer ogolo ndalo mane sandre mo joge ne onjo piny ngima koro yudo ka Otieno Loka nogolo thum ni Kanungo wakamba no era thum no molowa one talented koro jowa mowero thumbe mabeyo alidho ga achiel tatimo nade nuoyo Ojei ok ang'eyo ni nyaka ni chak tiji nyindi mar comedy kata bende miyo ji nyiero isebedo msanii maduong' sani ong'eyi gin achiedh nade magi misekale minyalo wacho sani ni jago pod ani kata kibiro ng'eya kamano ng'ene mage ma tibiro kale yawuoyi ang'ewa mang'eny dong anyisi na achako comedy mar dholuo kabisa nitie sani jama moro go mar dholuo nuo ni Yobo Yosh alo maro nitiere ji mang'eny to nitie jomotelo mbele wa machalo Loji Panoraj Pengle Ogina Koko min jake gini mago joma koro ni nyimwa eluo to antingi ni kora ko ma international ana go international ada ago ma national ada international ada tu ada kisungu koro kabisa koro joma ang'ewa challenges atan kuma ntiere ni nitie challenges makalo miyudo ni penja gimo miyo skip ntiere gimi penja ne tatimo production mara kosa timo wakunga dwok man koka duoge challenges kono ntiere kaka lengo penjo moro kanyo to be production
Nicha ne kalore gi cost mar production gi bech gik moko ko idho kabisa kaka seche moko ng'ato timo ni gimoro modhuochore to moko to time maber Kabisa. koro nomiyo aneno ni ayaw kara an atima production ya puonjora puonje YouTube ma kamo nena link kane in gi lony mar ariyo mana kaka ikete no Aha. e weche mag loso ngolo kamano e achwake maber chwake jokon nyaka ing'e go piano kamano nyaka ing'e tiyo gi softwares manyasani iluongo ni kongo chupa to gigi ni e mbui ka onge gima tek e piny ka by the way. Sani onge gima tek. Ipuonjori gimoro ming'e kabisa wan koro ng'ane ne donge cha nopuonjore ba tong jama moro nitiere ja YouTube moro ka yego nopuonjore mong'eyo apuonjore production mange koro anyalo timo production na kenda to being ni koro gigi are time consuming gidwaro seche mang'eny an gi osiepa kendo wadwa kendo nerwa kabisa iluongo no Ture Jawaya Ture engineer Ture wuon rude erokamano en super producer masani konya tich makibire studio na tibro yudo ka koro studio sani koro mare nikech ing'eni wuon tich wuon studio kabano an koro agodhoga kata atimo comedy agodhoga samoro ane interview koro kaka sani agodhoga seche moko awer kamano en emochung'e ne production gimoro amora matimore e studio bere waya nyiso ni sama iluongo ni dhi timo iluongo ni cover mari tegona tiweye ta ene moshughulika covers go en modhi manyo na waya jogo ing'eni yudo ng'ama goni kaka nogo gicha wende mago kaka mar nyambita kichiko itibo winjo ko temo luwo waya ogo endi kabisa woodwegi notiyo koro talent ne nitiere ogo marimba ogo piano ogo gita ogo gigo te kamano koro wer production na anatimo kian itimo kendi to in gi studio mari mar wer mar production studio ma bende ka wende ga umori tigudo gombo no losni kamano biyo engineer Ture wunya hiro ne ka obro luonge ka sa oromo mondo mose erokamano sani endi sebedo msanii maduong' kendo bende jomoko ng'iyi angol mopogore biseyudo kinde mar timo collabo gi wasanii mamoko kapok adhi mano ne pok adwoko mar challenges andong'e okay yeah mia challenges kanyo eni madwoko mano mar joma achien challenges ng'eny iyudo ka an mokwongo challenge mokwongo en time gik matimo ng'eny kabisa kech ing'eni Kenya sani tek nyaka timatima gik ang'eny e kisurvive koro adhi tich sani tin adhi tich kucho nitiere gik moketi targets and the rest nyaka tim maber koro kuna nyagore mondo atim maber ka wuok e tijno an gi target mamiyora mar ni nyaka go content kata deki na dek ma post e TikTok an gi YouTube manage YouTube na mar wer to gi mar comedy an gi shooting ma nyaka dhi acting wada act godiero jamjengo gino diwo gene mago nyaka dhi to an gi wer mabe nyaka wer tudolo wer moro kanyo nyaka wer koro ne time balancing gigi mano challenge ma ng'ato nyawona ketora to ka ketora mondo mi succeed nyaka ipuonjri timo gigo magik mang'eny ok ochone ni koro ne nyaka imbi wer lakini ibiro yudo ni kitimo content maber to ji biro luongi kata mana interview koro interview no dongo chamo sa sama owinji timo interview owinjo bene go content no be mondo mi igoye maber consistency time koro balancing time no yudo ka mano challenge mokwongo timo gik ang'eny challenge mar ariyo en resources omuom nikech jomoko wer onge studio jomoko wer to onge pesa mar dhi studio ng'ato kamano koro yudo ka samoro idwa timo kata interview ni kama ionge kamera ng'ato dwa gombo timo content kako je timo onge kamera kata onge simu maber gi katululu ineno katululu ok de tim go gigi ok tim gi katululu dage koro mago gin man simu to kawuoyo marach kamano koro challenge machielo en ni seche moko itimo gi wawuondre kata ni wada timo kodi content wawinjore jiromo kamoro kia fair kia ang'o seche moko be usetimo content gi ng'ato bing ni onge kamera watimo kodi mago koro mekete ka okete YouTube ne koro ini talent to e maru kanyo eni koro ndong'e to ng'eny joma biro bang'wa nyakuridru e chiwri onge gima biro mayot ka ng'ato samoro luongi no mera shooting ni kuma kama manri mana makata ionge fair imana mana matis miyudo seche moko ituonori chamo kata mana ichiemo samo dhi shooting no igo ga gi kech ang' ichiemo lunch mondo gigo timre
Erokamano nyikwara moga jwang pod dhi mbele ka indi gi twak gi wuod luoni ne wane gi lony marariya kanyo indi tayo weche go eki mag bende miyo ji nyiero pacho ka indi dhok no indi mar Oswaya kod dholuo duto te sewinjo kwacho kanyo indi ni ngoma bende ogoyo kendo goyo rang'iny no indi ma malo. Wadhi mbele gi twak kae kendo bende sama yawa kama tamra gino. Ngisa ni bende sedo thuolo mar timo collab gi jomoko ma bende seche moko ng'i kaka ng'atno indi mar gi potential timo gini indi. Erokamano koro kolabo e thum asetimo kolabo wasewer ga Loch Jipanoran wasewer go Marinash wasewer gi jothumbe mang'eny wasewer kata gi Pasi Joy jothumbe ma Pasi Joy ne o trend TikTok mane go bende cover chalo ng'ama go cover kama kata cover mar Nyasembo mar Odongo koro mago wasetimo e comedy ka to kendo koro atime kolabo go mang'eny kabisa ge ng'awa geni watiyo gi Odiero Jamjengo watiyo kod Odiwo mano Jawabwanda watiyo gi GK sirikal mano sirikal asetimo moro gi Mulamwa asetiyo gi wasani madongo Flako isetimo go comedy asetimo go comedy erokamano koro wasani gi ng'eny gi chuny gi ok rach chuny gi ber kaka bende girwaki luwore bende gi kaka ng'ato en kabisa ki ng'ama nyuolore mariek puonjri kaka idak gi ji kamano nikech iyudo ka ng'ato momiya kolabo ino tuoni kamano otuoni nikech samoro timni achiel ariyo adek nitie gimoro mokane to wasani man mbele kopo nitiere manyalo tuni atuno kolabo nono wakwero gi ni mano tim marach nikech nyaka ibed ng'ama mako bar joma piny eki ji yie ni dongori kabisa ing'e ni mondo mi ng'ato kony kata ji ng'e nyaka bed ni en gi gimoro kabisa to ka in idwa bedo ni onge jomidwa konyo chien mano nyiso ni gimoro ionge to ka Nyasaye osegwedhi kendo biro podho ago erokamano ne Flako Raz en gi followers 2 million to biro ira ng'ama nigi followers 1000 Facebook na nigi following matin an gi 1700 sama wuone niche ka yawo page to en seche go en gi 2 million and above to oneno ni ng'ano nigi talent to riwo koro wadwaro ji abilago ka mondo nyalo dwokore piny mondo tigi wasani matindo an bende sani level ma koro adonge an be TikTok na sani laro ji 90,000 olaro ji 100,000 mofollowa kayudo ng'ama nigi ji followers 2,000 to nyalo timo content watimo content ok awach ni koro an adwaro jo 100 above mano miriambo erokamano ahinya kata an pok achopo 100 to watimo interview sani watimo erokamano dongo watimo interview sani watimo interview kayombe gi following erokamano ahinya kanyo koti kan kitana ka bende same wa kaindi adoni mondo bende ng'is jopiny ni gin ber mage miseyudo tich mar comedy nikech ang'eyo ni gima nigi rach ne ising sarach ne kaka bende en godo to ber mage miseyudo ber nitie kik ng'ato wuondi ber nitie igero nyingi kiseloso nyingi talent ni mitimo ji biro miyo ji ng'eyi ka ji oseng'eyi koro nyingi emimanyo kaka ichiemogo an nitiere kata lawa moro kar ka kiane ka ng'ayudo thuolo ng'atange otwang'na because of talent ng'ato twang'o designer onyisa ni promoter promote tija matimo miluonge ni Timo Fashion Designers manyuru kata mane Facebook ufollowe usubscribe ukonye nikech tich ber johera gan abro tango ne gi video kanyo kiki bede gi video abro tango ne ineno koro gi kabila go biro aya kata gima ma ji teme wang piny ka gima ji manyen pesa kamano onge gima ni kora go jokes mondo dhi nono ago jokes kan gi geno ni nyinga no bro miya sami se bedo gi nying to koro yudo followers e YouTube yudo followers kata mana e TikTok kanyo yudo followers e gigi chudo TikTok kidhiye sani nitiere gifts nitiere ang'anga kata video ni komoro ji to ji oro ni nyaka gift e video kanyo mago pesa mago dola kik uone dola go gina dola mago pesa anana ka bende nchi timo kanyo partnership gi kampuni moro akiana luong nyingi nyaka mimi nyingi thuolo nikech ma interview ma bende ino wuone metemo dong ingeni nyaka yiena kamano atimo promotion mar betting company luongo ni Pesa Crash koro do manya kama ma bede man www.pesacrash.com to mondo login mondo register en mar jaigni 18 and above kadhi mbele tibet responsibly makik ng'ata ang'wach ni jogo yalo injili mar betting gimarach idhiye kapachitiyo idhiye king'ama ng'ongo kiki kethe nying ng'ato nitiere joma betting oseloko ngimagi nitiere jomoko ma bende gimoro ma nigi ber ne gi rachne kabisa ok ochuni go onge ng'ami go gi bunde ni mondo dhiye kabisa koro usani generally
en gi gimoro dhi adhi akache to los nyingi, YouTube bro chuli, Facebook bro chuli, TikTok bro chuli, to kata mano siepe an sani ng'ato ng'iewo na ng'ia soda no mani mora ka omera tich mitimo jaber na mokalo ma soda maduong' ni joluo nowacho ni aye goyo punda sasa nyalo kelo jemo ne ngimani goyo punda kanyo inde gi pesa go ekima in godo neno ka bende same wang'wa kaindi matamre gi nono dakika moko mano sama wawanga kaindi nyikwara Moga Jwang kendo bende wadhi ko giko mar chenro ma kawuono mar bende watimo interview kaindi ani mondo bende iwache mogik ne johera gi to ki jogo ekima gombo chopo kamisa chopo sane niendi johera na ana gonu wero kamano nikech ji ohera TikTok na wacho na sel pakono ni an gi ji malalo 1,100 kamano 1,100 kikawe pango mbele waka to en ji mang'eny en line mabor kabisa line mabor koro jogo gima nyalo miyo gionge anyalo gone giro kamano Nyasaye omed gi ngima gine me gimiyo koro iluonga no Jay kamano gine ma gi watch videos ga to gi share nyinga landore koro akwayo gi ng'wono ni dhi na ure Facebook page na ayawo Facebook page iluongo ni Ojay Mr. Mbalamwezi ibiro neno picha na to nitiere samoro Jay moro ma fake bende moyepo kamano paro ni mondo bende ochiem gi nyingi mata cielo kan ji are koro many Ojay Mr. Mbalamwezi ibiro neno kata videos masetimo kitambua video moro kanyo tim gimi luongo ni liking to gi following kamano kapok i-follow a TikTok follow YouTube iluonga ni Mr. Mbalamwezi kopo ni dwaro gige nyiero Mr. Mbalamwezi to kidwaro gige thum Ojay Wood Dala in bracket Mr. Mbalamwezi. Tino mabere nyeri keche mane penje madhi penje mungu kake nyalo yudi isengiso gini kake nyalo yudi kanyo mapio pia inya kanyo endi okang'eyo ni samoro nitie wach modong' made wach ne kanyo endi wach modong' en mana ni Nyasaye ogwedhu to channel ma wantiere ni iluongo ni Ajwang Junior tim ng'wono tim gi nitie button moro kanyo marakwaro ma oswara dendo ni nyekundu tidende ne kitufe finy kitufe no mondo i-subscribe bende koro ka brona ni oketo gimoro kanyo maliet tineno to kendo ibedo notified kabisa erokamano nyikwara Moga Jwang mane makelo giko mar chenro ma kawuono mar bende go mpaka gi jathum mari alimo kaindi luongo ni Ojay Wood Dala jago man gi lony miyo ji nyiero kanyo endi oro metelo machielo kama ne kelo chenro en Ajwang